Kal ning'eyo ni nitiere kuwe sirikal. Ne nitie kane onge kuwe sirikal to ang'o miyo natimo digitalization. Ok natimo digitalization mondo wadin go kuwe. Tanga mono sirikal chungo kuwe nikech ing'e gima penjo ni en ndalo mani tiyo ne jatend piny Kenya William Ruto ni yie gi chenro mare mar beta bottom up economic agenda. Ang'o molokore sani pod yie kode koso pod en gima yie go koso koro onego wite oko. Bottom up economic transformation agenda mane wan godo ne ber kaka ne wandike. Problem odhi wuok e implementation. Nitie pogruok e plan mondiki to gi plan gima bedo timang'o implemented. Ka donje sirikal iyudo ka ji pachgi lokre, priorities change. Iyudo ka plan mane ungodo cha jomoko koro neno ni magi gik madhi budho, jomoko koro neno ni wacho chak gi projects kama ji nyalo yude pesa, pach ji koro lokre kose donje ng'o e sirikal. Mane tabu ma wan godo. Ibet gi plan maber to kidonje sirikal tiyudo ka koro paro timang'o paro lokre. Emomiyo gigi dwaro gimiluongo ni transformational leadership. Nikech kidhi e sirikal sama idwa kelo change, idwa kelo lokruok. Cartels moko bende yude ang'o e sirikal kar kanyo. Ka ok ina strong leader manigi will mini wa fight godo corruption, ibo yudo ka nitie gimiluongo ni resistance to change. Joma ok dwaro lokruok e sirikal. To ka ok itang' tiyudo ka gi capture yi. Another problem ma wan godo en ni sirikal mowuok cha ne nitie cartels. To kidonje sirikal manyien ka ok itang' tiyudo ka cartels mane sirikal machon cha ochako duogo e sirikandi ka. Koro kendo gilokre tenda prenywas yango. Nikech moko kuom gi nigi orak maringo kuimi gi. Ma pod dhi mbele. Koro mago gik midhi chungo. Chungo orak mar ng'ato to nyaka ichule. Ok inyal chungo running contracts. Nikech mano nigi legal implications. En mana ni sirikanda ok abibedo gi contracts manyien ma facilitate kuo. Wadonje ne weche mag thieth.